Chunya ogoyo ni Nyasaye erokamano godiochieng' ma kawuono ma Nyasaye omiyo in kod an thuolo mondo wabed kod romo makende ma Nyasaye omiyowa ni. In, in ma Nyasaye omiyo thuolo mondo wawuo kodi. Nyasaye ni kod wach makende modwa mondo wawinj kod odiochieng' ma kawuono ni. Akwayo ni yie mondo iwinj to en wach manadi ma Nyasaye oiko mondo owach kodwa odiochieng' ma kawuono ni. Agoyo erokamano jawinjo mara kuom kawo thuolo mari makende mi mondo iwinj gima Nyasaye oketo e chunya mondo wawuoye kodi odiochieng' ma kawuono ni. Nyasaye en Nyasaye maber, Nyasaye ma jang'uono, Nyasaye ma jakech, osetimona kech. Chunya goyo erokamano ahinya ni ngimana ma Nyasaye osechung' koda. Chunya goyo erokamano ahinya nikech ng'uono mar jatich Nyasaye Bishop Kavod mosechung' kod koda kaka bishop mara. Chunya goyo erokamano ahinya ni jaoda Pauline Omondi ma Nyasaye osemiyo ng'uono mondo ochung' koda. Chunya goyo erokamano bende ni kanisa mar God of Eternity man Dandora mosechung' koda kinde duto. Chunya goyo erokamano ni jawinjo maga be mosebedo ka chung' koda kendo kosebedo ka kawo thuolo margi mondo ogona sim mondo awuo kodgi kendo akonygi kuom weche manadi ma Nyasaye oseketo kuoma. Godiechieng' ma kawuono ni an mawuoyo kodu ni iluonga ni Leonard Onyango Mondi, an wuod Ugenya kama iluongo ni Masiro Ramunde, awuok Ramunde school kanyo e gweng' miluongo ni Agoro kanyo. Kanyo ema Ruoth oluonga, mane onyuola kendo ema Ruoth oluonga katiyo tich Nyasaye e piny mar Nairobi Dandora ka to nying Nyasaye nwang'o duong'. Ago erokamano nikech thuolo makende ma Ruoth miya kod odiechieng' ma kawuono mondo awuo kodi jawinjo mara. En thuolo makende ma adwa ni mondo ikaw kama intie mondo iwinj to Nyasaye wacho ang'o nikech Nyasaye oora gi wach makende ma ogombo ni mondo iwinj kaka nyathini. Nyasaye oora gi wach makende ma ogombo ni mondo iwinj. Akwayo ni kapok asomo awuoyo to mondo wasom kodi Muma ma Nyasaye wuoye kodwa odiechieng' ma kawuono. Wadhi e Muma mar jong'ad bura 11, jong'ad bura 11 kar 1 nyaka 9. Muma wacho kama, Jeftha ja-Gilead ne jalweny mager, ne en wuod Gilead mane onyuol gi nyako ma jachode. To jo-Gilead to Gilead ne nigi chiege hie mane onyuologo yawuowi yawuowi mogwarore kendo kendo ne yaotego ose, ose, kendo kane yaotego osedoko madongo ne giriembo Jeftha ka giwachone niya, in ok ok inyal chamo gikeni mag wuonwa nikech ok in owadwa hie. Mi Jeftha noringo oa kuom owetene modhi odak e piny, e piny Tob. Kuno noyudo jomoko ma acheje mi obedo jatendgi. Bang' ndalo moko Jo-Amon nobiro momonjo jo-Israel, to kane jo, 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 kane, kane lweny omuoch maduong', jo-Gilead nodhi omo Jeftha e piny Tob. Ne, ne giwachone niya, Bi ibed jatend, jatend lweny mondo iked gi jo-Amon. To Jeftha no, nodwokogi niya, Donge ne uchaya muriemba e dala wuora? Koro ang'o momiyo ubiro ira ka un e thagruok? Ne giwachone niya, Wabiro iri ni mondo wabiro iri mondo wadog kodi waked gi jo-Amon kendo mondo ibed ruodh joma odak Gilead duto. Jeftha nowachonegi niya, Kudwoka dala mi akedo ni jo-Amon, mi Ruoth Nyasaye ochiwogi e lweta, to ng'euru ni nyaka abed ruodhu. Nyasaye wago erokamano nikech wach makende misemiyowa mondo wasom nikech ngima mag jogi ma gin jowinjo mokawo thuolo mondo owinj wachni godiechieng' ma kawuono. Ruoth wago erokamano nikech in Nyasaye ma jaadiera, in Nyasaye ma jang'wono. Ok wasom asoma wachno nono, to wach manadi miseketo e chunya Nyasaye, igombo ni mondo jogi owinj kendo jogi okaw mondo ngimagi odhi kare. Ruoth ago erokamano nikech in Nyasaye ma ok dog chien, bed Nyasaye ma ok ma ok nyal kelo akela wach ka onge gimomiyo. Aketo jawinjo mara e lweti ni Ruoth make mondo owinj wachni kaka Roho mari dwaro. Roho Maler kaw tich mondo ichik jogi yo makare, chik dhoga kendo ichik pacha gi rieka mondo wachni ochop kare ka nyingi nwang'o duong'. Ago erokamano nikech isetimo e hapi nying Yesu ma Jawar. Amen. Chunya ago erokamano jawinjo mara okinyi ma kawuono kuom kawo thuolo mari makende mondo iwinj ne en wach manadi ma Nyasaye dwaro ni mondo wawuoye. Nyasaye keto wach e chunya nitie gima onego el e ngimani. Nitie ngimani, in ng'ama lich e nyim Nyasaye, in ng'ama ratego e nyim Nyasaye, in ng'ama go ng'uono maduong' e nyim Nyasaye, in jo ohala maduong'. Nitie gima Nyasaye oketo kuomi ma en gima lich monego kony oganda, en gima lich monego kony familia ni, en gima lich monego monego kony dalau, en gima lich monego kony jogweng'u, en gima duong' ma Nyasaye oketo kuomi. Wach mana ni gino pok onere nikech oume. Koro a wach ma Nyasaye keto e chunya en elo gima oum. Nitie gima koel to joma dhano biro nene. En mana no oume ng'ama nyalo nene onge. Oume ng'ama nyalo konyo onge. Oume ng'ama nyalo neno berne onge. Mak mana nabiro mondo awachni ni in mewuoyo kodi jawinjo mara, nitie wach malich, nitie gima lich, nitie kar keno mar Nyasaye mokan kuomi, ma emomiyo mokan kuomi ma Nyasaye dwaro ni mondo el mondo okony ji. In gir kano mar Nyasaye, to gir kano mar Nyasaye nyalo mana bedo gir kano kineno berne. Nitie ber man kuomi, nitie ng'wono mokan kuomi, nitie gik mabeyo ma Nyasaye okano kuomi mogombo ni oganda moluori, oganda mag jodalau, oganda mag jogweng'u, oganda mag anyuolani mondo one. Mak mana no ume ok onyal nene. Emomiyo abiro ka mondo anyisi nitie gimoum, gimolor man kuomi monego ne. Mae wach manadi madwa mondo awuoyo odiechieng' ma kawuono ma Nyasaye keto e chunya. Ok in ng'ato ang'ata. Inyalo chari, inyalo neno kama hali ma intie odiechieng' ma kawuono en hali moro manyiso ni in ng'ama no piny, nyiso ni in ng'ama gima digen kuomi onge. Mak mana nabiro mondo anyisi ni in ng'ama onego, in ng'ama igeno, in ng'ama ratego, in ng'ama lich ma piny orito mondo one gima okan kuomi. Ok in ng'ato ang'ata. Obed ohala ema intie. Nyalo neno kawuono ohala ni ichako timo, ma ohala no odok piny, ma ohala no neno kama otami. Mak mana nabiro mondo awachni ni in ng'ama lich, ohala no kuomi, to ok en ohala, ohala no ohala moromo konyo ogandau, en ohala moromo konyo gweng'u, en ohala moromo konyo joma ng'eny moluori, joma ng'eny mogeno kuomi. Kata kodoko ni pondo kawuono, weche omuomi, to nyalo bedo gima lich. Wasomo Muma e wach mar kuom wuoyi moro miluongo ni Jeftha. Jeftha ne en wuoyi mane onyuol kod mama ma jachode. Jeftha ne en wuoyi mane onyuol kod mama moro ma jachode. Muma masomo wacho kama, agombo ni ng'ato ang'ato mondo wawinjuru. Muma masomo wacho kama, ni Jeftha kane onyuol kod mama ma jachode, mama moro ma jachode, Muma wacho ni kane en e dier owetene, owetene ne osebedo maduong' to owetene otimo mpango mowetene oriembe ne en to ok onyal bedo ng'ama nyalo chamo gik keni maka wuon-gi maka Gilead giriembe ni in to ok ibi cham ka kama ma ok in nyok in in nye nyathi ohodho in nye nyathi jachode in ok ichiem kodwa koro noriembe. Adwa wuoyo kodi in ng'ano maneno kama ojwang'e, in ng'ano maneno kama en koro ok ohere, in ng'ano maneno ma koro ojwang'e. Adwa wuoyo kuom chunje mosemako ogandawa, chunje mag akwede, in mokwedi ma ok inyal nwang'o ratichi kama intie. Adwa wuoyo, inyalo neno kawuono ni timo gimo lakini okwedi, kama intie okwedi, kata mana wach mag lowo samoro iongogo nikech okwedi. Gilead ne gikwedo, ng'at mokwed nitie kama nyalo dhiye, nyalo neno nokwedi. Gilead Jeftha ne gikwedo ma ginyiso Jeftha ni in to kibed kodwa ka. Mondo awachni ni sama ne inyuolo Jeftha, Jeftha ok nong'eyo kaka ibiro nyuole, en nofwenyo mana nonyuole, to konyuole kamano to fwenyo konyuole to nyuole gi dhako ma jachode, nyuole kando oko mar keny kod dhako moro ma jachode. Muma wacho ni yawuowi kane ndalogi gisebedo joma dongo, to jodongo nyisogi ni ma munenoga ni Jeftha ni en to ok en ga maruda. Jeftha munenoga ni en to nywole oko. Jeftha ni min-gi en dhako ma ndhaga. Jeftha min-gi en dhako ma jachode. Nyalo neno ni in ok onywoli kanyo. Emomiyo gikwedi. Chunje mag akwedego oseduoko ji chien. Mak mana ni joma ikwedo, abiro mondo anyisi in ng'ama ikwedo. Nitie gima ber ma Nyasaye okano kuomi. Kik ibed ng'ama oluor. Nitie ripot mag dhano. Dhano nyalo wuoyo. To mana biro an kod ripot mar Nyasaye. En ripot makelo ka. Ilolwe TV ka ripot makelo. Nitie ripot mar dhano. Jogweng'u nyalo kwedi, jodalau nyalo kwedi, oweteni nyalo kwedi, anyuolani nyalo kwedi, ng'ato ang'ata joma jo ohala mitimogo ohala nyalo kwedi. Mak mana ni ripot mano margi. Wach ma giwachono mano margi. Akelo wach mar ripot mowuok kuom Nyasaye kuom joma okwed. Emomiyo agombi in ng'ama neno kama okwede. Gik moko matimore nyiso ni okwedi. Joma okwed ni kod chuny malit. Joma okwed neno kama koro ok ginyal dhi maber. Mak mana abiro mondo anyisi ni ng'ama okwed nitie kama orwakie. Nitie ng'ama ong'eyi. Nitie ng'ama shughulikani. Nitie ng'ama neni ma chunye ma neno ni nyalo dhi maber kendo kuomi kanyo nitie kama okan gima okanie. Iluonge ni Yesu Kristo. En kende en ema nyalo reso joma okwed. Abiro ka mondo awuo kodi nyathiwa, in mokwedi mineno ka nichako keny tichako maber, in mani chako maber, kaka nanyuol odhi odonje moruo ni station giwacho weche maricho kuomi mineno ng'ama okwedi dong' kendi, nitie ng'ama ni kodi ok idong' kendi. Joma okwed ok onego luor, joma okwed ok onego um withgi piny, joma okwed maneno wich kuot, nitie ng'ama ni kodi, ng'ano ema kelo. Ma emomiyo awuoyo kodi ka jachir odiochieng' ma kawuono, nitie ng'ato kata kokwedi, nitie ng'ama jakori. Yesu Kristo wacho kama, nitie kony ne ng'ato ang'ata moyie, nitie kony ne ng'ato ang'ata moyie. Abiro ka mondo awachni kawuono, nitie kony mari. Jeftha nokwed, Jeftha nokwed gowetene, otemo lombo ni jowadwa, abe nakia kimako ichna, otemo lombo ni jowadwa, abe nakia, abe ma wuorwa, unyalo kweda na to ma e wuora, an akia wuora moro, ma e wuora ma an ang'eyo, wan Gilead ni e wuora ma an ang'eyo, joko okweda na pana, in ok inyal ber, jodongo onyisogi, jodongo onyiso yawuot Gilead, nogoluru ng'ani, en moka odhi kawo hapu, ng'ani kik unena anena, ng'ani kik upar ne en ng'ata ang'ata, dilur kod ng'ani kapod oyot kama, chakuru tije chon, nyalo bedo ni tiji ochak chon, to abiro mondo anyisi in manyuolo chako tiji chon, abiro mondo anyisi in ma jodalau ochako tiji chon, oweteni ochako tiji chon, nitie konyruok mari. Mano e wach maduong' ma an go, nitie konyruok, oumi auma, ikia akia en timna weche moumi, ko el wechego tibiro neno bad Nyasaye. Muma wacho ni Jeftha kane notemo, otemo ywak nowete ni jowete, an akia kaka nonyuola, ne onge ka minwa kod wuonwa romo, mak mana nwach mang'eyo nabe a nyathi Gilead, abe ang'eyo, abende an nyathiu, we kuru tuma kamano. Ne gidhire modhi, ne gidhire ma gigole oko, mano mawacho ni nochune mondo odhi obed e piny mar Tomb kucha, onwang'o achaje moko bet kod okuro, onwang'o achaje moko bet kod okuro. Abiro mondo anyisi in ng'ama neno kama koro okwede, inyalo kwedi, openda nyalo kwedo ji, mier mwawuokie nyalo kwedo ji, gik matin inyalo kwedi, to wanyisi ni sama ikwedino ok kwedi akweda, nitie gimomiyo ikwedi, nitie gimomiyo ikwedi. Ng'ama ikwedo, ikwedo nikech nitie gima nikod kuome, nitie nyota mare, nitie otide mage maliel maler ma jasigu oseneno. We wachni nyathiwa, wanyisi ni kaka in inyalo kieri emomiyo inyalo go, inyalo go koko, to nitie otit mari maliel maber emomiyo ikwedi. Wanyisi ni kaka malaike, kaka malaike mag polo neno e kaka malaike mag jachien bende neno gimani, to gidwoko gineno malaike mag jachien neno, nikech malaika ma jachien gi malaika ma Nyasaye ginyal gin malaike, ginyalo romo, gineno report ma Nyasaye wacho kuomi. Wanyisi in ng'ama ineno kama ikwedo ni Nyasaye to nikod report maber, ma kinyalo rwako report ma Nyasaye, kinyalo rwako report man polo to wacho ang'o kuomi? Gin to ero gisekwedi, gin gisekwe ni ok in margi, gin gisekwe ni dhako marach, gin gisekwe no, ni to idil kodgi marach kata e ohala, ma gimakre gi romo ni in, in ema gitimoni mkutano ni mondo gitieki. Ang'iro mondo anyisi in ng'ama ji obetno piny, in ng'ama ji ochokre ni mondo otiek, nitie ng'ama ni kod ripodi. Chik ithi ripot mano mar dhano, to ripot mar Nyasaye nitie. Ng'ama ochiko ithe ni ripot mar Nyasaye biro neno bad Nyasaye. Ng'ama ochiko ithe ni Nyasaye to wacho ang'o? Ng'ama ok oumo wiye piny ma koneno wich kuot. Osiepna, e piny mwadakie e bwo wang' chieng' ka nitie weche malich manade ma ng'a nyalo kuodo wi ng'ato. Dhano nyalo wiyi nyalo kuot, ayany nyalo romi. Piny mwadakie ni wase waneno akwede, piny mwadakie ni waneno akwede. Muma wacho e muma mar chakruok ni kane Hagar mane chi Abraham ng'at yie ne osenyuol osenyuol Isaka, to muma lweny nowuok e kind Hagar kod Sara. Lweny nowuok moriemb Hagar. Hagar ochomo e thim. Hagar manye nyako matin manye olwak kor Abraham jamoko. Abraham ng'at yie osenwang'o wuoyi, osenwang'o wuoyi, koro be en gi wuoyi, to chuny teko make, chuny lweny omake kod Hagar kod Sara. Lweny obedo e kindgi, kwe ok bedie. Sara ogolo nokwena hapana, gikeni madalana ka to wuoyi no ok cham. Muma wacho ni ka Hagar ne nie thim okia kama ochakie. Oh, Abraham omiye mana pi matin e chupa, oting'o mana pi gi chupa gi nyathi, enie thim okia gima otim, enie thim okia gima otim, okia. Muma wacho ni ka nochopone matek to nofwenyo wach moro ni nitie ng'ama nyalo rese, kata kodoko ni nyo ng'ama rach kamano, kata kodoko ni nye dhako machach kamano, kata kodoko ni nye en gachaye kamano, kata kodoko ni piny ok nyo chung' kode, nyo sama Abraham riembe ok nyo nwang'o yore mo madichung'ie to toke. Ok nyo nwang'o wadgi moro ma dibi mondo oyal bura, to Abraham oriembe kod nyathi, omiye mana pi matin e chupa. Muma wacho ni ka Hagar nofwenyo ni nitie ng'ama direse, okwed nyathina kutho e thim ka, ok otho, nitie gi Nyasaye mane omiya nyathini. Nyasaye nopon kod chenro maber gi ngimane. Okawo nyathi oketo piny, oywak, ogo chonge piny kocha oywak, to nyathi bende ywak koni. Onyiso Nyasaye ni Nyasaye, gima ang'eyo ni pod intie, inyalo loka, kata kod nya timo makosa kadak Abraham, manya timo makosa. Nyasaye ang'eyo ni pod nyathina ni en koth Abraham. Nitie ka ng'ato oyie tirese. Ma emomiyo abiro kaka kawuono ni kata kodoko nitie ang'o misekale, en lweny mane okwedi. Hagar nokwer nogol oko, to kane enie thim, kane ochomo wang'e kuom Nyasaye, Nyasaye nolorne. Ma emomiyo awuoyo kodi ni joma osekwede moseneno wang' Nyasaye nyalo neno nokwedi, to abiro mondo awachni ni joma okwed jogo koching'o wang'gi kuom Nyasaye to gineno Nyasaye. Daudi ka Jesse nokwed gowetene, owetene nopenje ni in ija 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 kimbele mbele iwuoknwa kure ni iwe dhog wuorwa kod ng'a? Daudi oywa openjo ni to akoso nwang'o mak mana ni Daudi ok nomako nigi Jeftha ok nomako nowetene kuom ywak kuom kuom riembe. Jeftha ok nomedo gomere kuom kwede. Wach ma nowach ne Zelfa ni in in nyathi jachode. Nitie weche mag akwede ma kodonji chuny ng'ato to kelo chuny lit. Nitie chunje mag akwede ma kodonji chuny ng'ato to nyalo miyo ng'ato to muamuzi marach, yiero marach ma ng'ato wacho ni kata amua kata tho. Nitie weche mag akwede ma ka ng'ato owinjo chunye to nyalo wa kelo chuny malit. Mwawacho ni Jeftha ka noriemb ok nobedo gi chuny malit. Jeftha ka noriemb ok nokuno marach. Notemo mondo obed to joko otame. Joko onyise ni in in Jeftha ok icham mwandu ma dalawa ka. Wa wach ni jawinjo mara no ok en yiero mar dhano ok ni kowadu moro wacho wuod gweng'u moro wacho jadalau moro wacho no ok ibi chamo gik dalau to ok ibi chamo. Adiera ma awacho en ni ibiro chamo ok kuom tekoni kuom teko mar Yesu. Jeftha ne en wuoyi maratego. Jeftha ne en wuoyi mong'e lweny. Jeftha ne en wuoyi manyalo loyo ya owetenego duto mak mana nok nokedo. Kane yawuotgi oramo amalo okwer ni Jeftha dalawa ka ok ibedie to bende okwero oling' aling'a owacho ni owuok awuok odhi e piny mar Tom. Muma wacho ni kane ochopo Tom kucha to nwang'o yawuoyi moko macheje to yawuogo okete jatendgi olosogi ba gibedo joma beyo oendelea gi tiyo tich Nyasaye otamre chuny malit otamre chuny akuno ok nokuno ok noweyo kowacho wach moro marach dalano ok noweyo kowacho wach moro mar kuong' ok noweyo ok nokuno en noriembe ariemba to chomo wang'e wendo Nyasaye an abiro endelea kodi tich abiro mondo anyisi in ng'ano ma, ma, ma ng'ano mokwedi dalagi in ng'ano mokwedi ohala in ng'ano mokwedi kenyne in ng'ano ma nyanyuolo chokre ma nye odonjo wach ma kenyni gi chuori ma ketho kenyni ka gikwedi ni dhako marach gipogi kod dichuori ni jaodi nodhi dhako marach abiro mondo awuo kodi nitie Nyasaye ma ka ng'ato ringo dhi kuome to ng'ano nyalo yudo konyruokne. Nitie Nyasaye ma ng'ato koringo dhi kuome, wek luor nyathiwa, luoro ema duoko ji chien, wek dok piny in ma ng'ama oluor ok bi neno bad Nyasaye. Muma wacho jaje jong'ad bura kar auchiel 12 ni kane Daniel kali hali matek weche ne tekne Daniel noluor mopenjo Nyasaye koro ponda ponda chalne mana kama koro jog Nyasaye dak kony jomogeno kuom Nyasaye dak kony jomogeno kuom Nyasaye osewe Daniel koro ponda ponda Muma wacho kanyo no Daniel kane kane koro ponda ponda opondo kama diny opondo opondo kama dak nene to Nyasaye ooro wach ni Daniel kama opondeno kisomo jong'ad bura kar auchiel 12 Muma wacho ni Nyasaye nooro malaika monyiso Daniel ni in Daniel wach monego ing'e in Daniel wach monego ing'e ni ng'ama lich ng'ama ratego in ng'ama tek ng'ama lich kuomi kanyo kama ipondeno kuomi kanyo kama ipondeno nitie gima nitie gima kano kuomi abiro mondo awachni in ng'ano moringo dala modhi odak e tiend nam maneno kama koro piny piny jothurgi koro ok gima ber ma jothurgi nyalo neno kuome onge abiro mondo anyisi ni mano ripot mar jodalau ripot mar Yesu wacho ni in ng'ama lich in oganda maduong' in jamwandu in ng'ama lich ma gweng'u noritoga mana in ai chuny malit ai chuny mar kecho ai chuny mar kuno ai chuny molori gimoloroni gin kuno, gimoloroni gin kecho, gimoloroni in owadwa, gimoloroni en mana dok chie, en mana chunje mag mirima emoloroni, gimoloroni en nyiego. Wanyisi jok ma jonyiego, wawach kodi janyiego ni gimoloroni en mana nyiego. Ng'ama janyiego mak dwa none ka nyawadgi dhi maber, Nyiegono en gima oumowa, mak mana ni gik kibedo e nyiego to gima ni kuomi biro chako tich, gima ni kuomi biro chako gwedho ji, gima ni kuomi biro bedo konyruok ne jomoko. Nyiego osebedo achiel kuom gima oumo jok Nyasaye, joma lich, joma nyalo dhi maber. Ng'ama dwa ni nyawadgi odhi maber, kata Nyasaye dak yie mondo odhi maber. Chunya goni Nyasaye erokamano mosekela e Lolwe TV kaka wuono mondo awuo kodi in maneno kama, kama, kama koro rumo maneno kama koro onego bed ni mana ni pondo we mondo anyisi ni Nyasaye oikre mar dhi kodi. Nitie gima ber mokan kuomi ma gino nyalo timo ni ma nyalo mi kendo inen kendo. Nitie gima ber ma Nyasaye okano kuomi, nitie gima ber. Muma wacho ni kane Jeftha ofwenyo ni e tomb kanyo ok onyal dhi adhiya. Jeftha kane odonjo piny mar tomb to nwang'o jomoko machaje. Nitie gima inyalo endelea kod timo. Jochajego nokonyogi, obedo jatendgi, opuonjogi chomo wang'gi kuom Nyasaye, olosogi gibedo joma beyo, ogologi achach to orwakogi e ber, ogologi achach to orwakogi e ber. Abiro mondo awachni nitie Nyasaye manyalo goli mi idhi mbele kiweyo chuny malith. Ng'ama nyalo konyo jomoko en na ng'ama chunye ok lith. Ng'ama nyalo endelea gi tich Nyasaye en na ng'ama chunye ok lith. Ng'ama nyalo dok piny, abiro mondo anyisi nitie gima ber man kuomi ai chuny malith. Abiro mondo anyisi nitie gima ber man kuomi ai chuny malith, chuny mar ma mirima, chuny mar dok chien, chuny mar nyiego, chuny mar lweny gi jomoko. Lwenyo gi ng'ato ok omi bibedo ng'ano, ibiro lwenyo kod ng'ano, ng'ano yombi ayomba. Nitie Nyasaye ma ng'ato manyalo miyo ng'ato ting'i malo, kata ka noting'o Jeftha. Jeftha ne ng'ama nyalo ratego, nonyalo gore kod yawetene, owetene ago duto, kata bed na ni Gilead ne dichuo machal nade, dhako achiel ok nyal nyuolo yawuowi mokalo 15, mak mana ni Muma wacho kama ni ni Jeftha noringo yawuogo ka yawuogo oramo ni Jeftha no ema nyaka koro giriemb nyaka di gidhi maber. Jodongo nopimo nigi ni Jeftha no ema biro kawo hap dalau, Jeftha no biro miyo udhi karu mondo onim. Tabiro mondo anyisu kata in mana ma jakedo ni kedo kod ng'ato ok obi mi idhi maber. Chom wang'i kuom Nyasaye. Ng'ama ochomo wang'e kuom Nyasaye biro neno teko Nyasaye, biro neno ng'wono Nyasaye, biro neno loch Nyasaye. Ng'ama ochomo wang'e kuom Nyasaye, osiepna, kwedo ng'ato ok obi mi idhi maber. Ng'ama ikwedo gano in mimiye gweth, ng'ama ikwedo gano in mikonye. Jeftha kane okwed ne gikonye, kane gikwedo Jeftha, jodongo mane ong'ado rieko, jodongo mane ong'ado rieko ni Jeftha no biro kawo hap dala. Jeftha no dhako mu nyathi muneno monyuol gi dhako ma dhagwano, nyathi muneno monyuol gi jachodeno, nyathi nokawo hapu. En adiera nokawo nikech ang'o? Jogi noketo chuny malith kode. Ng'ama oketo chuny malith kodi ng'ano ogwedhi. Abiro mondo anyisi no Hana Penina ema nokonyo Hana nya Fanuel mondo onwang' nyathi. Kata in kawuono jok makedo kodi wa mondo awachni jogo teri. Kane ne gikedo kod Jeftha, ne gitere kama, ne gitere e yongoro, ne gitere kama bor, ne gitere kama onge gima donwang', ne gitere kama raracha, ne gitere kuom achaje, ne gitere kuom joma gima donwang' kuomgi onge. Ne giparo ni gitieke. Ng'ama teri kama rach paro ni tieki. Tabiro mondo anyisi ni ng'ama teri kama rachno, kama rachno ema Nyasaye romoga gi ji, kama rachno ema Nyasaye timonega ji maber, kama ineno marachno ema Nyasaye jamakoga bad ji, kama inenoga marachno ema Nyasaye yawoga pach ji, kama inenogano. Kawuono nyalo bedo nitie ng'ama okwedi, inyalo paro kama ng'ano tieki, ng'ano losoni ngima, ng'ano yawoga wang'i, ng'ano teri e kar romo gi Nyasaye. Nyasaye romgo kama ber, Nyasaye iromogo kama ineno marach, Nyasaye iromogo kama ineno mojwang', Nyasaye iromogo kama ineno ma gima ber mantie onge. Nyalo neno kawuono gimomiyo anyisi ni ai ich wang' gi mirima gi lweny gi joma kedo kodi. Inyalo neno kawuono ni in kama rach, jogo kedo kodi gima ber ma gidwaro ni onge, mak mana goni Nyasaye erokamano ni kedo ma gikedo kodi giterigo kama ber. Kedo Kedo ma gikedo kodi giterigo kar konyruok. Tedo ma gikedo kodi giterigo kama dine ng'wono Nyasaye, giterigo kama dine teko Nyasaye. Kane gikedo kod Jeftha, giyanye gayanyo maricho, giluonge ni nyathi jachode, giluonge ni nyathi ohodho, giparo ni gitieke, giketo chuny malit kuome, lakini chuny ok nobedo malit, mirima ok nomake, nong'eyo gima Nyasaye oketi iye. Kawuono abiro mondo awachni nitie gima Nyasaye oketi iyi. Ai chunje mag oyuma mag mirima, ai chunje maricho mondo alam kodi Nyasaye, Nyasaye mar nyalo, Nyasaye ma ok dog chien, Nyasaye ma nditi, Nyasaye mar joma ojwang', Nyasaye mar joma owe. En Nyasaye ma ka ng'ato oyie kuome to biro neno bade sani. Adwa ni mondo iyie, nikech mwacho ni ka ng'ato oyie tirese. Adwa mondo iyie mondo oresi, mondo ogoli kama intie, ogoli kama ikwameno, mondo oteri kama ber. Nyasaye ma ok lokre ma ok lo. Chunya ogoyo ni erokamano japuonj. Chunya omiyo nyingi duong' kawuono nikech in Nyasaye ma jaadiera. Ruoth chunya goni erokamano. Chunya miyo nyingi duong' nikech isetimo maber ne mama mogo chonge piny momako TV moumo wiye piny mosarenda e lweti nikech ionge moro madoring kuomi. Ruoth bed jaadiera no mama no bed jaadiera ni dichuono bed jaadiera ni wuoyino Ruoth bed jaadiera ni ng'ama okwedno ng'ama neno kama ok nyal chakre sani alando sani kuom nying Yesu kuom teko mar Roho Maler ni ng'ano nyalo ng'ano kan gima okuome ng'ano chung' e chonge kaneno gima ber ng'ano chung' e chonge koneno nyalo koneno koneno lochni kendo Nyasaye kowuok ka ka kama entieno hatua moro amora ma biro goyo biro miyo nyingi duong' nikech in Nyasaye ma ok lokre we nyingi onwang' duong' kod loch Yesu we nyingi onwang' duong' kod loch komanda nikech in Nyasaye ma ok lokre chunya goni erokamano Chunya miyo nyingi duong' Nyasaye nikech iwinjori. Erokamano kod odiechieng' ma kawuono. Erokamano Nyasaye. Par jotichni Nyasaye. Par jotichni Bishop Mamara Kavod. Par jotichni jotichni Nyasaye piny mar Dandora. Par Alois piny mar Oyugis. Par Jageri piny mar Muhoroni. Nyasaye ma japar joge. Par Ibacha Nyasaye. O Nyasaye piny mar Obama. Par Okal Kibira mondo nyingi onwang' duong'. Par jatichni Nyasaye kata jatichni Odima e piny mar Dandora mondo nyingi onwang' duong'. Nyasaye ma ok lokre, par minwa e piny mar Amunde Ugenya. Nyasaye ma ok lokre, par jotichni Nyasaye kata e piny mar Ugenya kod Alego mondo nyingi onwang' duong'. Par jotichni duto mondo nyingi onwang' duong'. Par jotich duto mag Lolwe TV mondo nyingi onwang' duong'. Nyasaye par CEO mar, mar, mar Lolwe TV, par jotichni man duto Nyasaye mondo nyingi onwang' duong'. Erokamano kata kuom jotichni ma ohosta kaka wuono, Nyasaye pargi mondo nyingi onwang' duong'. Erokamano nikech jaadieri isetimo kata ng'ato chung' e chonge koneno loch mari nikech Nyasaye mokuod joge wi joge nyingi onwang' duong' kod loch e ha piny ngeso ma jawar. Erokamano mane wuoyo kodu an Pastor Leonard Omondi mar kanisa mar God of Eternity Church. Wanwang'ore e piny mar Nairobi ka Dandora Phase 4 itok Karia Supermarket. Namba na en 0722 11 57 14 0722 11 57 14 kata 0733 73 60 40 0733 73 60 40. Ka in kod wach moro midwa mondo wakonyie, idwa mondo akonyie lamo Nyasaye, idwa mondo watimie counseling, arwaki gona sim, an thuolo mondo awuo kodi kendo mondo akonyi kaka jatich Nyasaye. Nyasaye mondo ogwedhu. Shalom, shalom, shalom.